Wadhi nyime nyakwar Ramogi. Apis mochung' ne nonro ma iye mag oganda ma idendo ni data oyango ni kambi mar Worldcoin ne oketho chik kuom kawo nonro mag oganda jo Kenya ka koro gidwaro ni nonrogo ochiwnegi arita. Magi oyangore kokalo e lipot ma ochwal e doho kod apisi mar komishona mar nonro kata data e pacho ka. E oboke mane ochwal e doho apisi mar komishona mar nonro ma oyiedhi mag oganda mong'ere kaka data dwa ni chik ogol matamo kambi mar Worldcoin kawo nonro moro amora kowuok kuom oganda jo Kenya. Jalup komishona e weche mag nonro kata data Oscar Otieno oko ni Worldcoin ne oketho chik kuom kawo nonro moyiedhi mag jo Kenya kokalo e menyo tong wang'. E oboke mar chwalo ng'ur e wi Worldcoin mane ochwal e doho, lieko ne joma omako bura nono chenro mag Worldcoin. Bende giyango ni Worldcoin yangore kaka kambi maduong' ma yango nonro mag oganda kod yuto e piny mangima kendo gin kod chenro mar kawo nonro mag ji duto mochiwore. Komishona mar nono bende okoni bang' kolo e yo manimba kaka Worldcoin ne tayo tije pacho ka. Apisi margi oyango ni nonro mane okaw kokalo e menyo tong wang' jo Kenya inyalo tigo marach. Bende gilero ni sani Worldcoin timo duto mar rocho nonro madhi nyime e gima ne gidhi timo kod nonro mag oganda jo Kenya. E ng'ur moter e doho nyiso ni chich nitie ni Worldcoin modonjne temo loko nonro ma gisekawo kuom oganda jo Kenya timo dhi ataro mar chik marito nonro ma iye kata data ma higa 2019. Apisi mochung' ne nonro oganda oseyo Worldcoin kuom ne rem luwore kod chike kata bang' ne chung chenro mage kuom ndalo 60 e higa mar 2022. Bura momak ne kambi mar Worldcoin wacho ni kata bang' ne gol chik mondo Worldcoin ochung chenro mage, ne gitimo wich teko kendo dhi nyime choko nonro mag oganda gi wang' teko. Ka okang' mano okaw gi jatend migawo mar arita tarik 2 dwe mar 8 ema omiyo kambino ochungo chenro mage. Dwoko mar nonro ma wiye mar migawo mar arita kod mano mar tudruok oyango ni kambi mar Worldcoin onge kod obok mag ndikruok ma yiene tiyo e pacho ka. Kendo piny owacho koro ochako timo nonro mar yango kama ne kambi mar Worldcoin ogolo omenda mane imiyo jo Kenya mane Worldcoin omenyo wang'gi kendo kawo nonro maggi.